To kanyo kaka jatend piny Kenya William Ruto noloso kowacho ni koro koth mar El Nino onge. Koth masani nitiere en mano ma jopur onego bed ni ikore godo kendo nyalo konyo e nyuolo chiemo e yo makare e pacho kae. Ang'eni e kaunti ma Kisumu nuseketo piny okenge mopogore opogore, noket nyaka piny Omenda ma bende nonego bed ni tiyo godo e rakruok kod midhiero moramora ma koth mar El Nino ni nyalo kelo e pacho kae. Kwachako mana twak mar okinyi ma kawuono, inyalo mana leronwa ni Kisumu noketo piny pesa adi marakore kod midhiero moramora ma El Nino ni nyalo kelo. Wang'eni gwengego mag Nyando mano e sub county ma Ahere, county ma Kisumu, gin gwenge ma thoro bedo kod oula, thoro mumo ji. Mane achiel kuom kuonde manuseketo piny okenge mag rakruok kod masiche makamago. Pesa adi manuketo piny? Kwachako kod twak kapok ing'iswa ni koro pesa makamago ibiro tigo de yo machalo nade, Mourice? Erokamano, wan gi emergency mane dhi chung'ne weche mag masira mabiro apoya mane nyalo rocho ngima jopiny, kaka ne El Nino, pi mamuomore mane nyalo daro ji. Waketoga budget then around 50 million, and then wan gi public service bende mane nigi milion 12 mane dhi konyo yore mag yawo wenge pi mane nyalo kelo oula mang'eny. Mago pesa matin kabisa king'iyo kaka wenge pi monego bed ni yawo ng'eny e kaunti ma Kisumu ka. To masira ma kamano mane nyalo biro nikech pi mamuomore, ne mokwongo kiweyo yawo wenge pi, to ne nitiere yore mamoko makata ka pi osedaro ji to konyo ngima jogi kama ne ginyalo jote kuonde moting'ore gi malo kapok pi odok chien mane nyalo miyo gidoge mieregi kuonde mane giaye. Mano to ne dhi biro bang'e mana ka dipo ni pi nosedaro ji ma gidhi e kuonde mamalo. Koro gima jopiny nyaka ng'e en ni tije monego tim ng'eny kabisa to pesa to tin. Koro mana kaka itimo budget, ing'iyo mana kuonde ma muhimu kabisa ma nyaka geng' mokwongo kama moko nyalo rito bang'e. Erokamano.